Kawadhi nyime ni jotend arita kadho wadh nam chumbi kindegi kore mara kore gi jogo duto makidekro arita to chuthe dwe ni ma Disemba ma oganda mathoth timo limbe gwenge mopogore kadho wadh nam chumbi. Kane oloso Mombasa bang' bago romo mane okelo kanyakla jotend arita mawuok e counties duto auchiel, jara chenro mag piny owacho kadho wadh nam chumbi Roda Onyancha okoni kedo gi jonjore yedhe mamero ji kaachiel kod jiwo arita gin mana mokuom chenro magiseiko. Gijiwo welo mabiro Mombasa mondo mi obed thuolo ka bende gijiwo jopiny duto mondo tii kanyakla gi jotend arita e yor chiwo lipode motenore kod weche makidekro arita kamora mora. Na tumeweza kuweka mikakati kuhakikisha kwamba kama tuna wageni wanakuja huku na pia wenyeji wetu wa eneo letu la Pwani, basi kila kamati ya kaunti imeweza kuwa na mipangilio bora na wameweza kuweka mikakati kuhakikisha kwamba katika kila kaunti zetu tuna usalama wa kutosha, na pia wameweka maafisa wale ambao wataangalia katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba tuna utulivu. Every other person is coming, feel free, be safe. Transact your issue, transact your business in a safe environment. Because we have sustained the security, what remains now is enhancing so that we can achieve our desired results. And our desired result is safety of the coast region.